yeye Ma pekee, dhako kata dichuo, ambaye mume na mke, obed nyathi kata rawera, awe mkijana ama mwanarika, yudo warruok kuome. anapata wokovu To ka kwake. ng'ato oseyudo warruok, Kama mtu amepata wokovu, jalno ichweye chwech manyien. huyo mtu anaumbwa kiumbe kipya, Opogre kaka piny ne nene chon. tofauti na jinsi ulimwengu ilikuwa namwona awali. En koro ni rada mar Jehova Nyasaye. Yeye sasa ako kwenye rada ya Jehova Mungu. Opakuru Yesu. Amina. Jalno ichwoye gi chumbe mapek. Huyo sasa anavishwa na vyuma kuu, Kendo teko mimiye teko ne opogore. tena nguvu anayopewa ni nguvu tofauti. Nikech iike ni lweny mani nyime. Manake anaandaliwa kwa vita ambayo iko mbele yake, Iike ni lang chunje morite. anaandaliwa kwa mbio ambao wanamsubiri, Iike ni kedo man mbele. anaandaliwa kwa vita iliyoko mbele. Opakuru Yesu. Amina. Koro nyaka miye teko maradufu. Kwa hivyo lazima apewe nguvu mara tena. Opakuru Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Kinde moko Yesu wuoyo kod jopuonjrene. Wakati mwingine Yesu akanena na wajakazi Ni wake wan wan mondo wang'ad nam wadhi loka. kwamba tuvuke bahari twende ng'ambo ile, Wang'ad mondo wadhi loka. tuvuke twende ng'ambo. Mak mana ni harakati mar ng'ado nam. Ndio wakati wa kuvuka, Nitie dhoruba manobiro. kunazo dhoruba ambao lizikuja, Kendo jopuonjre nobedo gi luoro. wanafunzi wake wakawa na uoga, Mak mana ni bang'e to ne gichiewo Yesu. ila tu baadaye wakamwamsha Yesu, Giwacho ni nitie jal manie kindwa wakasema kunaye mwenye ako kati yetu manyalo resowa e wach ma ambaye wanitie. anaweza kuturehemu katika hili neno. Koro nochuno ni nyaka gichiew Yesu. Ikawa lazimu waamshe Yesu. Kata gokinyi masani Hata asubuhi hii ya biro leo yudre dhako moro kata dichuo moro itapatikana mume mmoja ama mke mmoja mawacho na adiera adiera anasema hakika, kang'iyo gik ma warruok osetimo e ngimana angalia mambo ambayo wokovu imefanya kwa maisha kang'iyo yangu. kama warruok osegola Angalia mahali wokovu imeniondoa. adwa chwake nyadichiel Nataka kendo kuichemsha mara tena. asifiwe Yesu Amina. haleluya Amina. en kende Ni yeye tu ma dhano yudo warruok kuome ambaye watu wanapata wokovu kwake. en nying achiel kende Jina moja tu. ne bed ni nyinge kwere waro dhano Ingekuwa majina za babu zetu zingeokoa watu. yaye sani dikoro war ji mathoth Hakika wakati huo watu wengi wangekumwokoa. nitie joma nochak nyinge kweregi madongo Wale wale ambao waliitwa majina za babu zao mak kuu. mana ni gibedo joneno ka kweregigo chandogi e lek Ila tu wamekuwa washuhudaji kama babu zao wanawasumbua. nyinge manoluongigo pok okelonigi resruok Majina ambao waliitwa bado hajawaletea rehema. kata obedo piny ka gokinyi Hata kama ameketi hapa na asubuhi. kata ne chake nying jal maduong' marom nade Hata kama aliitwa mtu mwenye mkubwa kiasi gani. obed rais mar pinyni ochak nying ng'ato Hata kama ni rais wa ulimwengu hii. mago pok nokelo resruok Hayo bado hajaleta rehema kwa Mungu. en wach achiel kende Ni neno moja tu manokelo resruok e piny ambayo ilileta rehema ka ulimwenguni. piny koro odong' piny odong' nyambasi Kama ulimwengu umesalia pweke, dhano ywak ka penjore watu wanalia wakijiuliza, wanachom kure wanaor ng'a nitalenga wapi? Nitatuma nani? noor nying achiel kende Kuna jina moja tu, en nying ma wawuoye gokinyi jina ambalo tunanenea na asubuhi. ka dhako bro romo e nyingno Kama mke atatosha katika ka hilo jina, dichuo bro yie kuom nyingno kama mume ataamini kwa hilo jina, mowuoth atir e nyingno atatembea kamilifu mbele ya jina, en mobro neno loch kod teko ataona nguvu na uwezo modak ei wachno ambayo inaishi katika hilo neno. haleluya haleluya Amina. wach nyasaye Neno la Mungu oloso ng'ato inatengeneza mtu. pok aneno ng'ama wach nyasaye oketho Sijaona mtu ambaye neno la Mungu limemharibu. wach nyasaye ka ng'ato oyie kuome Neno la Mungu mtu akimwaminia, wachno lose hiyo neno la mtengeza. iwacho ne ni kidi mane jogedo odagi Wanasema kwamba ni jiwe ambao wajenzi walianza. kidino kolwar kuom ng'ato Hilo jiwe likiangukia mtu, orego ng'ato boreg tim ng'atno nasiaga huyo mtu na isiage matendo ma yake. ka ng'ano a malo Ambao huyo mtu akiinuka, jalno a malo ka en chwech manyien huyo mtu anainuka akiwa kiume kipya. timne machon koro okalo Matendo yake ya kale yanapita, timne mane miyo jasike ng'weye koro orumo matendo yake ambayo ilifanya maadui wamduse imeisha, timne mane miyo jasike nyalo luwe nwang'e koro lal matendo ambayo ilifanya maadui wamfuate na wampate imepotea. nikech kidi ogore kuome Manake jiwe to limemwangukia. kidi kolwar kuom jalno Kwa hivyo jiwe likiangukia mtu kama ma huyo, en warruok mar Yesu Kristo ambao ni wokovu kuu wa Yesu Kristo, jalno irege kendo koa malo huyo mtu anasiagwa sasa, anainuka, oa malo ka en ng'ama nyien anainuka kama ni mtu takatifu. gik manoneno kok nyalore koro nyalore kuome Yale yawezekana kwake. oyaw wang'e mar chunye Anachunguza macho yake ya moyo, oneno hatua monego bed nogoyo angalia hatua ambayo anapaswa kulipiga, oneno okange monego bed nokale anaona hatua ambayo anastahili kupita. koro wuotho kojachir Kwa hivyo anatembea na ujasiri, nikech owinjo kochwake manyien sababu anahisi kama amechemshwa mara tena. Paulo ma jataso Paulo mwana wa Tarso, kapok nolok ngimane Maisha yake Jalno hakubadilishwa. ne en jal machach ma Huyo janek. mtu alikuwa mtu mwovu, Mar mana ni kanoromo gi Yesu. bali tu kwa wakati alikutana na Yesu, Kanoromo gi Yesu. wakati alikutana na Yesu, Kanoromo gi Yesu. wakati alikutana na Yesu, Nolok ngimane. maisha yake yalibadilishwa, Olok timne. akabadilishwa matendo Nikech yake. wachni donjo nyaka Kwa ondhundo, sababu hii maneno inaingia hadi kwa odonjo uroto, nyaka e choke iye. inaingia hadi kwa mifupa ndani, Oloko remo marach mar janek. inabadilisha maisha damu baya, Miye remo manyien mar jainjili. anapewa damu mpya ya Injili. Kata kawuono gokinyi, Hata leo hii na asubuhi nitie ng'ama dhi gore kuom wachni. kuna yule ambaye ataangukia hili neno. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. En kende Yeye tu ma dhano yudo warruok kuome. ambao watu wanapata wokovu kwake. Dhano osetemo yudo warruok kuom ajuoke. Wengi wametafuta wokovu kwa waganga, Gisetemo yudo resruok e kinde mopogore opogore. jaribu kutafuta rehema tofauti. Osiepegi ose advice gi mopogore. Marafiki zao wamewashauri tofauti. Mak mana ni gokinyi masani. Ila tu asubuhi hii Wayaw pachi kod rieko mari. ifungue wazo yako. Wach manidonje ni wach ni nigi teko. Jambo ambalo uliingia ni jambo lenye nguvu. Kibiro wuotho e wachni kod adiera. Utatembea katika hili neno kuimani. Wachona kata tek nade. Kama ni ngumu kiwango. An abiro luwo jal manowara. Nasema nitafuata yule aliyeniokoa. Kata tek nade. Hata kama ni ngumu Kata kiwango. ji oloko. Hata kama watu watabadilika. An ang'eyo kama nogola. Fahamu alikonitoa. Ang'eyo lwenje moseloyona. Fahamu vita ambavyo ameshanipiga. Koro aonge gi kiawa gi wachni. Sina tashwishi na hili neno. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Mano ng'ama chomo weche mochopo nyime Huyo ni mtu mwenye analenga maneno yako mbele yake. kojachir. Kama na ujasiri. Gideon iwachone niya, Wakati walikuwa naambiwa ni pond nyaka karang'o? ya kwamba hadi lini Amalo ijateko, inuka juu mwenye in monego bed ni reso oganda. bado unastahili kurehemu umati. Warruok mane dhako yudo, Wokovu ambao mke alipata. warruok mane dichuo yudo, Wokovu ambao mume alipata. warruok ni onego res dala. Hii wokovu inastahili kurehemu. Nonene ne en warruok nade? Nguzo inaonekana kwamba ni wokovu. Kok otimo tije monego otim. Hajatenda matendo anastahili kutenda. Ka ng'ato omoko taya, Kama mtu ameakisha taa. onge ng'ama biro kete e bwo tanda. Kuna mmoja ataiweka chini ya kitanda. Taya no niket malo Taa litawekwa juu. mondo ji duto te makalo Ili kila mmoja ambaye anapita. gineno kaka rieny ler oserieny. Jinsi mwanga imewaka. Giwacho ni ka ng'ane sani opogore Nasema kwamba bila mume fulani nikech nitie taya moserieny e dala. sababu kunao taa ambayo limewaka. Ma e kinde ma dichuo biro a malo, Ndio wakati mume atainuka. ma e kinde ma dhako biro a malo. Wakati mke atainuka. Wacho ni ruoth ne wara Nasema hakika mfalme uliniokoa. mondo abed taya e dier dalawa. Niwe mwanga katika boma letu. Amina ne wara Mwokozi uliniokoa. mondo alo chunje madier dalawa. Nikuja nyama iko mbele. Kata ne gisetiyo higni machal nade, Kama ulishatenda miaka gapi? ruoth kokalo kuom warruok Lakini kupitia kuokoa. abiro wuotho ka jachir Natembea nikiwa na achomogi achiel kachiel. kila mmoja mmoja. Asifiwe Yesu, haleluya. Warruok, Wokovu. warruok teko joma nyap, Wokovu ni nguvu ya wale wanyonge. yaye jomithiro koringo kuom warruok, Wale ambao wanadunishwa wakikimbilia wokovu. yaye geno gichako duogo kendo, Wanaendelea wanarejea tena. yaye jomithiro koringo kuom warruok, Wanaodunishwa wakikimbilia wokovu. gik mane gineno kok nyalore, Vitu ambao waliona kama yawezekana. gineno ka ruodhwa timo atima, Wanaona kama mfalme yuwatenda tu. dawuo nadi kuom warruok, Ananenaje kupitia wokovu? dawuo nadi kuom wach Jehova Nyasaye, Ananenaje kwa neno la Mungu? ma ka ng'ato donje Mtu akiliingilia onge ywago ang'e, hana majuto kamwe. onyalo timo neno kojachir. Anaweza ushuhudiwa akiwa na Wacho ni ujasiri. wach mana donje ni jowadwa, Ile neno ambalo liliingia. wach ni osekelona faida, Jambo limeniletea faida. ochako kwano faida moseyudo. Kuhesabu kila faida amelipata. Wach nogoye jek kinde ka kinde Neno limempiga jeki kila mara. kendo miye motisha mar dhi kod wachno, Tena imempatia motisha ya kuenenda na hili neno. nikech wachne mosebedo ne teko, Kwa sababu hiyo neno ndio imekuwa nguvu. wachne mosebedo ne loch. Hilo neno ndio imekuwa ushindi kwake. Onge nying moro, Hakuna jina lingine. onge nying moro, Hakuna jina lingine. en nying achiel kende Jina moja tu. ma chwo koda mon Wake na waume. yudo resruok kuome. Pata rehema kwake. Asifiwe Yesu, Amina. haleluya. Amina. Obed jatuo kotajo nyingno, Hata kama mgonjwa ametaja hilo jina. yaye jalno wuok kakochango. Kila mtu anatoka hapa akiwa na uponyaji. En nying achiel kende, Jina moja tu. en nying achiel kende. Jina moja tu. Nowale ka weche tek, Aliteuliwa kama mambo ni magumu. nowale ka piny okwamo. Aliteuliwa kama ulimwengu. Kipenjo ni to ng'ano manokel resruok Kauliza nani ataleta rehema. ne piny ma koro odong' ni lwet jasigu. Mungu ambaye imesalia kwa mkono ya maadui. Asubuhi. Chieng' mane wachno obiro, Siku ambayo neno lilikuja. wachno nokelo ler ni mon koda chwo. Neno likaleta mwanga kwa wake na waume. Sani wan gi mon ma joaneno. Wakati huu tuko na wanawake ambao ni Nyalo wacho no kokalo kuom wach Jehova. Wanasema kupitia neno la Jehova. Ano kokalo kuom Jehova Nyasaye. Kupitia Jehova Mungu. An koro anyalo lwako nanga. Ninaweza nikavaa nguo. Kokalo kuom Jehova Nyasaye. Kupitia Jehova Mungu. Anyalo neno nyithinda. Naweza nikaona wana wangu. Kokalo kuom Jehova Nyasaye. Kupitia Jehova Mungu. Anyalo chiemo. Naweza nikala. Mano jal moseonja. Ni mwenye ameshaona. Wach Jehova Nyasaye. Neno la Mungu. Wachno ngima kendo tiyo. Neno liko hai na tena na tena. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Jadiera. En kende Ni yeye tu ma ji yudo resruok kuome. ambao watu wanapata rehema kwake. Kata ji noluong nyinge mopogore opogore. Kama watu wataita jina tofauti, To wach achiel kende, lakini neno moja tu, nying achiel kende jina moja tu osemiye teko e polo, nimeshapewa nguvu kule mbinguni, ei piny ka be nigi kwa teko. ulimwenguni pia lina nguvu. Kata koro piny ochomo ridiridi, Hata kama ulimwengu una materemko, dhano temo kama digimak, wanajaribu mahali wanaweza kalishika, giyudo kaonge wanapata kama hamna. jal mabiro kwamo kuom nyingno, Mwenye anakuamilia lile jina, jal mabiro kwamo e gima noyudo. mwenye atapa kwenye mji alipata, Wachone gima nayudo matululu, anasema hii jambo nilipata ni lulu, mae dhahabu manayudo Hii ndio dhahabu ambayo nilipata. e kinde mane piny okwana ka gimoro. Ulimwengu haikuwa ni hesabu. Kana awinjo wach Jehova Nyasaye, Nikasikia neno la Mungu. wachni nobedo na teko, Hili neno likawa nguvu. en mosechiela kinde te, Imeshanizingira kila wakati. oselosona yore. Imeshanitengenezea njia. Sama aneno ka koro yo ogik, Wakati naona kama njia imefika mwisho. aneno ka wachno yoro koda. Kama neno linapita nami. Jal ma kamano Mtu kama yule. kobet e nyim Jehova Nyasaye, Simama kiti mbele ya Jehova Mungu. ok obi dewo nosedhi marom nade. Hata ajali kwamba imeenda kiwango gani. Wacho nosika mating'oni, Anasema hii mzigo wangu ambao nimelibeba. kaka Muma wacho niya, Agano lasema. biuru ira un muganguru mapek. Umejibeba. Nitie ng'ama ogangre mapek kawuono. Kuna yule ambaye kuna mizigo mizito leo hii. Wacho ni ruoth kar isenena, Sema hakika mfalme umeniona. abiro kating'na mapek. Kuja nikiwa na mzigo mzito. To kawuono kawuok ka, Lakini leo hii nikitoka hapa. obedo osigo mar tuo, Hata kama ni mzigo ya maradhi. aweye ka. Sitaliacha hapa. Timiya lodi manyien Unanipatia lodi mpya. mayot kadhigo e oda. Basi nikienda nayo nyumbani mwangu. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. En kende, Yeye tu. en kende. Ni yeye tu. Osetim nonro, Wameshafanya uchunguzi. oyudo ka wachno ngima. Wakapata kama neno li hai. Jonabi manokwongo Manabii wa kwanza. wacho ni wachni en adiera. Wanasema kwamba neno ni kweli. Ka dhako kata dichuo yie kuom wachni, Hata kama mtu ameweka imani kwa hili neno. bedo janeno i wachni. Kuwa na ushuhuda katika hili Wacho ni neno. ruoth an adwa geno kuomi. Anasema mfalme mimi nitakutumainia. Ka piny oweya adong' kenda, Ulimwengu ukiwacha nikasalia in peke yangu. osiepna mokan weya. Wewe ndio rafiki yangu ambaye hataniasi. E kinde moko olimo Lazaro, Wakati mwingine akamzuru Lazaro. olimo gweng' gi Lazaro. Akazuru boma la Ka koro Lazaro. piny ne rach, dhano geno oselal. Ulimwengu ulikuwa mbaya, tumaini ikapotea. Piny nosewuoyo marach. Ulimwengu ulikuwa umeshanena vibaya. Gineno ka koro geno onge. Wanaona kama hakuna tumaini tena. Mak mana ni ka nolimo dala, Lakini wakati alitembelea lile boma. japuonj ma kolimo ngima ng'ato, Mwalimu ambaye akizuru maisha ya mtu. obedo nolimo kata ot mocha, Hata kama amezuru nyumba ambayo limedharauliwa. olimo ngima dichuo mok onge geno, Akazuru maisha ya mwanaume ambaye hana tumaini. ma kata kowuotho to owinjo ka en gi parruok e chunye. Kama anatembea naona kama kuna mawazo moyoni. Japuonj nokowuotho achiel kachiel bolimo odno, Mfalme akitembea moja kwa moja akazuru ile nyumba. nyaka ne lokruok. Lazima wataona tofauti. En mawuoyo kuome gokinyi, Yeye ndiye namnenea na asubuhi. en mene gi teko Yeye ndiye ana nguvu. ei golo dhako e weche machande, Toa mwanamke kwa neno ambayo inamfurahisha. en mene gi teko, Yeye ndiye anazo nguvu. en manosemiye loch Alishapewa ei wi ushindi chunje duto te, juu ya mioyo zote. obed chunje mag bwo nam, Hata kama ni mioyo ya chini ya bahari. en manosemiye teko. Yeye alishapewa nguvu. Opakuru Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Erokamano. Kata luongi nying maber manade, Hata kama utaitwa jina nzuri kiwa ok kubali, bi tamo jasigu tiyo, haitamfanya maadui wasifanye. kata dendi gi nying dayo machal nade, Hata kama utasifiwa na jina ya nyanya yako. yaye jasiki to ok oluoro nyingno, Adui zako hawataogopa hilo jina. kata dendi machal nade, Hata kama utatukuzwa kiwango gani. jasiki to ok oluoro wachno. Adui zako hawana hawataogopa. Ne hilo jina. kaka ne gichandi kata niluongi gi nying dau, Hata kama walikuwa wanakufadhaisha ukiitwa na jina la nyanya yako. kata ipaki gi nyinge makare, Kama unasifiwa na majina matamu. nying achiel kende ma giluoro, Kuna jina tu moja ambalo wanaliheshimu. nying achiel kende ma ginyalo kuloreni, Kuna jina moja tu ndio unaweza kwa en nying Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Kokalo kuom warruok. Kupitia kwa wokovu. Nikech nosechul nengo. Sababu alishalipa gharama. Opakuru Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Ka ng'ato chule ni nengo, Kama mtu amelipiwa gharama, bang'e to dhi supermarket, baadaye akaenda kwenye duka kuu, en gi kad mare, yeye kuna kadi yake, omiye kad mar shopping. Amepewa kadi yake ya kufanya shopping. Odhi to okwanyo gik modwaro. Anaenda anachukua vyote ambavyo anavitaka, Okwanyo kodhi anachukua akienenda, ka chunye nigi mor. Kama moyo wake unayo furaha, Gimoro amora modwaro chochote atakacho, nikech osechul. kwa sababu ameshalipiwa. To jal modhi e supermarket Na yule mwenye ameenda kwenye duka kuu, to dhi gi pesa ne en owuon. Ameenda na hela yake mwenyewe, Samoro en gi 1000. huenda ako na 1000. Obiro kwanyo achiel Atachukua moja, to ndiko piny ni ma to nengo pesa adi. Anaandika chini kwamba hili ni pesa ngapi, Tadong' gi balance pesa adi. bado niko na balance ya pesa ngapi, Kapok ochopo ir kashia. kama hajaenda kwa yule mwenye analipia. To jal mosechulne Na yule ambaye amelipiwa, en obiro kwanya kwanya. yeye atachukua tu. Wan kama ni nyim Jehova Nyasaye. Tuko mbivyo mbele ya Jehova Mungu. Nengo nosechul Gharama ilikuwa imeshalipiwa, kendo ores gi nengo wa malo. tena wameshaweka gharama yetu juu. Koro kachopo e nyim Jehova Nyasaye Nikiwa mbele ya Jehova Mungu, ka en chang madwaro, kama ni uponyaji ndio nataka, an akawo akawa chang ta a. mimi nachukua uponyaji kisha naenda. Ok ang'i garama mar chang kendo Nitaangalia gharama ya uponyaji nikech nengo nosechul. Manake dhamana ilikuwa imeshalipiwa. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Ing'eyo ni gima timino, Hiyo jambo bora kutenda. wach mipando mikan, Hiyo jambo Mungu umepanga liko kamili. nengo ne nosechul Gharama yake ilikuwa e ishalipiwa. Golgotha Kalvari. Golgotha Kalvari. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Koro an madong' gi gima an madwaro. Kwa hivyo mimi ndio nasalia na cheo ambayo nataka. Gima ok adwa agolo e ngimana. Nisichotaka naondoa maishani mwangu. Wacho ni ka nengo nosechul, Nasema kama gharama lililipiwa, ang'o momiyo dak akawo? mbona nisije nikachukua? Biro chuna adog e ngimana. Itanilazimu nirejee kwa maisha Dibed yangu. ni timna ema miyo dak ayud gik moko kuom Jehova. Matendo yangu ninafanya siwezi nikapata vitu kwa Jehova. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. E kinde manowara, Wakati nilikokoka, ng'ato nyalo dok e kit ngimane. mtu anaweza kurejea maishani mwake. Wacho ni kindeno natudra kod Jehova Nyasaye. Nasema hiyo wakati nilikuwa naungana na Jehova. Wach ka wach manawacho ne en gi teko. Na jambo ambalo nilikuwa nakiri nilikuwa na nguvu. Mak mana ni sani Bali wakati huu kawuoyo kod Jehova Nyasaye, kinena na Jehova Mungu, awinjo ka lamba ok chop. nahisi kama maombi yangu haifiki. Awinjo ka lamba chunje mag pasi omako. Nahisi kama maombi yangu imeshikwa na mioyo. Aselamo ndalo mang'eny Nimeshaomba wakati mwingi. to neno ka gigo ok timrene. Naona kama yote hayatendeki. Kawuono jal ma kamano Leo hii mtu kama yule obro dokia kaka yore. atarejea katika njia Wacho ne pana. kama nwarome gi Jehova cha. Hapa ndio mahali nilikutana na Jehova. Kacha naneno kane gi teko. Pale nilikuwa naona nikiwa na nguvu. Nawinjo komiya geno manyien. Nilikuwa nahisi akinipatia tumaini mpya. Kanye mabro doke mondo awuo kod Nyasacha. Narejea ninene na Mungu wangu. Nondiko. Rejea. Owacho, en kende ema ji yudo warruok kuome. Kamano. Nimar onge ng'at moro machielo e piny ngima ma Nyasaye osechiwo nyinge ni ji mondo oyudie warruok. Kamano. En kende. Ni yeye tu. En kende. Ni yeye tu. Kata kawuono gokinyi. Hata leo hii na asubuhi. Nying achiel no ka ng'ato bro walo. Hilo jina moja mtu akiliteua. Wacho ni Yesu in mabro dong' kodi. Anasema Yesu mimi ndio wewe ndio nitasalia nawe. E kinde manok an gi moro. Wakati sikuwa ni kitu. Ruoth koro ne iketa bedo gi moro. Wakati huu mfalme umefanya nikawa E kitu. kinde manok nyal kwana e kind oganda. Wakati singeweza kuhesabiwa kati ya umati. Ruoth ne koro imiya nying manyien. Leo hii mfalme umenipa jina mpya. Kata koro weche tek e nyima. Hata kama mambo ni magumu mbele Kata yangu. asechako winjo siboi mag jasika. Hata kama nishaanza kusikia kicheko ya Adwa watu, niano kuom wachni. mimi nitaningilia katika hili Nikech neno. ang'eyo teko modak e Manake wachni. najua ni nguvu ambayo inaishi katika neno. Ang'eyo teko modak e wachni. Fahamu nguvu iliyoshuka kwenye neno. Ang'eyo kama wachni osewuok kuona. Fahamu neno imenitoa wapi. En kende Ni yeye tu ma dhako kod dichuo ambaye mke na mume kabro wale gokinyi wakimteua na asubuhi giwacho ni ni miromo anasema wewe ndio watosha. niting'o duto te Fanya yote. ichomogo Kalvari Kalenga nayo Kalvari. ka anyiera duto te orumo kuro Kama kicheko zote zimeisha kule. achaye kod tuoche orumo te Dharau na maradhi yakaisha kule. kata kawuono Hata leo hii. kata kawuono Hata leo hii. an abro ting'o wang'a Nitainua macho yangu. bro ng'iyo gode Nitalenga milima. dhako bro ting'o wang'e Mke atalenga ng'iyo macho. koni gi koni Angalia huku na kule. wacho ni Kalvari emoromo Kalvari ndio yatosha. asifiwe Yesu. Amina. Kanye mane ji yude resruok. Hapo ndio watu walikuwa wanapata rehema. Dhano pok noyudo resruok e kanisa. Binadamu hawajapata rehema kanisani. Jomoko nomanyo resruok e kind askofu. Wengine wakatafuta rehema kwa maaskofu. Moko manyo kuom pastere madongo. Wengine wakatafuta kwa mapasta wakuu. Wawachni wach achiel kende. Acha nikwambie jambo moja tu. En mana nying achiel kende. Jina moja tu. En manowale e polo. Huyo ndio iliteua kule mbinguni. Okele e piny ka. Ikaletwa hapo ulimwenguni. Mondo dhako kod dichuo Ili mke na mume. giyud resruok kuome. Wapate rehema kwake. Bed jalo mane chandore. Hata kama ni yule mwenye alikuwa anafadhaishwa. Bed dhalo mane jasike sando. Hata kama ni yule alikuwa anafadhaishwa na Resruok osebiro kawuono. Rehema imekuja leo hii. Kang'iyawo pachi ma iye. Unafungua wazo yako ya ndani. Ang'iyawo chunyi ma iye. Ukafungua moyo wako wa Bang'e ndani. tiyawo wengeni ma iye. Kisha ukafungua macho yako ya Ibiro ndani. neno kaka resruok osechopo. Utaona kama rehema imekuja. Iwacho ni mae sa. Unasema huu ndio wakati. Asifiwe Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Jal manobet e yawo Yule mwenye alikuwa amekaa kando pale ufuoni higni 38 miaka 38, ka Yesu nopenje kama Yesu alimuuliza ni to ya kwamba je, koneno Yesu ukimwona Yesu? ka noneno Yesu Wakati alimwona Yesu en mochako wacho akaanza kunena, asebedo ka nimeshakaa hapa to aonge ng'ama diketa e pi na sina mwenye anaweza kaniweka pale birikani ka pi otugore kama birika lime amina, aonge ng'ama diketa e pi sina mwenye anaweza kaniweka birikani ka pi notug kama maji yameteguka, ka malaika obiro mondo otug pi kama malaika wamekuja kujeusha maji, joma nigi teko wale wenye nguvu joma nyalo chikore wenye wanaweza kairuka kinde ka kinde gitelo e nyima kila mara wanalitangulia. koro an adong' adong'a kamano Kwa mimi nasalia tu, kawuono biro yudre ng'at achiel ili leo hii kunapatikana mmoja mawacho ni kata tekona tin kama anasema hata kama nina nguvu kidogo, abro dhi e nyim Jehova Nyasaye nitaenda mbele ya Jehova Mungu. to wach machanda ni Neno ambalo linanisumbua nyaka olona kawuono lazima nishindanie leo hii. ajawacho kinde ka kinde Kila mara ndiye usema wan gi weche manie ICU kuna wale ambao maneno ambayo yako ICU ma kokoresgi sani ambayo wakati huu kokoresgi mana gi kama sani zitarehemiwa wakati huu, jalno chunye go kibikibi huyo mtu moyo wake wadunda ni ai jasika nyalo ya tieka kwamba maadui zangu wanaweza koro ng'at ma kunimaliza. kamano winjo wach mopogore Mtu kama yule anasikia neno tofauti, nikech odwaro mondo orese gi sechego kwa sababu anataka rehema wakati huu. bang'e to wan gi joma wechegi Lakini kuna wale ambao mambo yao pod gin e ward bado wako kwenye wodi, inyal limgi okinyi gotieno wanaweza kutembelea asubuhi na usiku, ka imiyogi yien okinyi gotieno Kama wanapewa madawa kila mara. onge dharura midwaro kanyo Kuna dharura ambayo unapatikana kule, to ng'ama wachne en mar dharura na yule mwenye neno lake ni la dharura, yeye anaweza simama mbele ya Jehova Yule anachunga mbele ya Nyasaye. aseme Jehova kama hutanitendea leo Nyasaye kwa kijana mtimu na kauli. mimi sijui nitakuwaje mbele ya madui wangu kwa sababu wameanza kunifuata na nimewaona wamekaribia mfalme kama hutakuwa upande wangu ama adui wangu Jehova wanaweza niangamiza huyo mtu atasimama imara aseme "Ee mfalme uje upande wangu uje unirehemu ni kwa jina moja tu watu wanapata wokovu hilo jina liliteuliwa juu mbinguni kwa wale wanawake na wanaume ambao wataamini hili neno watarehemiwa leo asifiwe Yesu haleluya nying achiel kende Neno moja tu. nying achiel kende Neno moja tu. en nying achiel kende Jina moja tu. ma dhano yudo resruok Ambao watu wanapata rehema. kata ka ng'ato oyie kawuono Hata mtu gokinyi akiamini leo hii idhi rese anaenda kurehemiwa kokalo kuom nyingno kupitia hilo jina. nyingno nigi teko Hilo jina lina nguvu. nyingno nigi loch Hilo jina lina ushindi. nyingno Hilo jina. nyingno Hilo jina. komako dhako Kama imeshika mke. dhako biro wuotho e wi chunje Wewe atatembea juu ya mioyo. obiro wuotho e wi chunje Atatembea juu ya mioyo. koonge luoro moro amora Hana uoga yoyote. komako bade dichuo Kama ameshika mkono dichuo mume. nobiro yawo dharangaye Yule mwanaume atafungua milango. manolor matek Ambaye alikuwa amefungwa kwa kina. apakuru Yesu Amina. haleluya Amina. wachno komako ng'ato Hilo neno likishika binadamu. chalo kaka spark Linakaa kama spark. komako ng'ato Likishika binadamu. en koro telo Yeye sasa ametangulia. in iluwo aluwa Anafuata tu. yawno wachno yawo ayawa dhoudi Huyo yeye neno anafungua tu milango. Obed dhoudi manolor matek. Hata kama ni milango ambayo yalifungwa. Wachno koro ema nie tich. Hiyo neno ndio sasa liko kazini. En oyawo ayawa dhoudi. Linafungua tu milango. Dhano chung' chien ka penjore. Wanasimama nyuma To be wakijiuliza. macha ka ng'ani adiera. Wanasema je, ni ile ngoma ya kina Macha be fulani? wuod ng'ani adiera. Je, yule ni kijana wa fulani? En ng'ano kobro amalo. Huyo mtu kama atainuka. Obo wacho ni Yesu naye motimo. Anasema Yesu wangu ndiye ametenda. Ok kuom teko mara. Kwa nguvu yangu. En mana kama nadonje. Kwa mahali nilikoingia. Opakuru Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Wach manadonje. Neno ambalo niliingia. Emosemiya geno. Nimeshanipatia tumaini. Wacho ni wach manadonje. Nikasema neno ambalo niliingia. Emosemiya geno. Nimeshanipatia tumaini. Wach manayudo. Neno ambalo nilipata. Ok anawe wachni. Nitaliacha hilo neno. Nikech enie teko joma nyap. Sababu ni nguvu ya wanyonge. Jomichayo mocha. Wale ambao wanadharauliwa. Enie tekogi. Hiyo ndio nguvu yao. Pakuru Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Wach Nyasaye Neno la Mungu kuome kende kwake tu ema dhano yudo resruok ndio watu kuome. wanapata rehema. Onge wach moro machielo Hakuna neno lingine tena ma dhano diyude resruok ambao watu wanaweza kupata rehema kok mana wach Jehova Nyasaye. kama sio neno la Jehova Mungu. Ka dhako chung' kar tiende, Kama mtu mke atasimama miguuni, dichuo bende ochung' kar tiende. mume asimame miguuni, Wacho ni ruoth asebiro, anasema mfalme, nishakuja. amina asebiro. Amina, nishakuja. Ichako wuoyo koda idendo. Ulianza kunena nami katika kutukuka. Kara ruoth isenena kapok awuok i oda. Mfalme, kwa ushaniona kabla nitoke nyumbani. Ruoth kara iseneno gik makale. Mfalme, ulishaona ni nini Ruoth nalipitia. iseneno gik ma jasika opango. Mfalme, uliona ni nini maadui zangu Bro wamenipanga. timora nono kawuono. Utanifanya bure leo hii. Nono chunya kaka chalo. Chunguza moyo wangu jinsi nilivyo. Nono pacha kaka chalo. Chunguza wazo yangu jinsi Kik ilivyo. iweya adog e lwetgi. Nirejee kwa mikono Ne yao. gitima marach. Nilifanya vibaya. Jehova kik iweya adog e lwet jasika. Nirejee kwa mikono ya maadui zangu. Kik iweya alwar e lwetgi kendo. Nikaanguke mikononi mwake. Kaparo gik mane gitimo. Nikikumbuka vitu ambavyo walitenda. Paro gik mane gitimo e dier dalawa. Nikikumbuka yale ambayo walitenda mbele. Omina kik iweya adog e lwetgi. Usiniwache nikarejee mikononi Jal ma mwao. kamano biro niano. Mtu kama huyo ataning'inia. Owacho ni an abiro dhi nyime Anasema mimi nitasonga mbele. nikech nayudo Sababu mimi nilipata. ajabu jal manyalo gik moko Ajabu duto. yule mweza yote. Asifiwe Yesu. Haleluya. Oh, kiriwe lweny loya, iriwe lweny loya. Tena wote yo wasigane nokochunge bata. Ye kiriwe wasigojuka. Wasikujuka tena wote yo wasigane nokochunge bata. Oh no, kiriwe lweny loya. Lweny loya tena wote yo wasigane nokochunge bata. Oh no, kiriwe lweny loya Yesu. Lweny loya tena wote yo wasigane nokochunge bata. Oh, kiriwe wasigojuka. Wasikujuka Ah. tena wote yo wasigane nokochunge bata. Oh no, kiriwe lweny loya, lweny loya. Tena wote yo wasigane nokochunge bata. Oh no, kiriwe lweny loya, lweny loya. Tena wote yo wasigane nokochunge bata. Oh no, kiriwe lweny loya. Oh no, kiriwe lweny loya. Ila otheyo wasikane nokochunge batha. Kiriwe lweny loya, telna otheyo wasikane nokochunge batha. Kiriwe lweny loya, telna otheyo wasikane nokochunge batha. Ramaloi en ng'awa, telna watheyo wasikane nokochunge batha. Ng'amaloi en ng'awa, telna watheyo wasikane nokochunge batha. Iriwe lweny loya, telna watheyo wasikane nokochunge batha. Iriwe lweny loya, telna watheyo wasikane nokochunge batha.